Ramogi en thuolo machielo kendo marwaki ni machiegni geno mara ni chieng' mari teri makare rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kuwuok e Ramogi TV achiel kachiel. Weche mwasebedo ka fwambo ni chakre okinyi nyaka gi sani mwasebedo ka waluwo bende nyotimore nyoro ma pod moko okalo nyaka kawuono ka wamedo fuono negi kendo waketo negi e yo manimba. Bed koda chakruok nyaka giko nyaka Ramogi. Reporters magwa bende nitiere e gwenge mopogore opogore mar mi matimore sani achiel kachiel mane weche manyien mag Migago. Machiegni mokwongo wayud weche manyien ma wamiyo pek. Wewe ulikuja Baringo siku ile ukasema within 100 days baada kuchukua serikali mambo ya insecurity itaisha kwa Baringo. Lakini saa hizi tuko na 1.5 years bado watu wetu wanauawa. Ji adek onegi bang' chiel gi magena e monj ariyo mopogore e gwenge mag Hoho mar Okak. We are not represented as Council of Governors in that committee. Makes it very hard for us to put our case. Riwruok mar Governors seyo migao mar thieth kuom keto gitenge e twak mar loko kumba mar thieth mar NHIF nyaka e SHIF. Miyo moro ma hike oniang' owang' mowito ngimane e yodi okinyi ma piny orugo kawuono e gweng' ma Mabole County ma Kakamega. Machiegni nyaka Ramogi koro yud weche manyien adimba bed thuolo mar tudori koda namba 236 en namba marwa mar ote machuok kata bende e Facebook mar Ramogi TV Kenya kaachiel kod YouTube gi mbui mar X @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Ji ariyo wito ngimagi e masira mar apaya kar dak ma Nyalenda okinyi ma kawuono bang' nyamburko mane riembo e ng'we tete bayo kendo nego gi kanyo. Ji ariyogo magin joriemb apiko ne rik dhi nyime gi tijegi e kinde mar masirano. Kaluwore gi joneno, nyamburkono nokwongo gweyo jariemb apiko mokwongo to bang' mano kosebagni ochako gweyo jariemb apiko machielo mar ariyo kapok ne obayo yo modonje bugo. Obila manochopo kar masirano nobedo kotich matek kendo tiyo gi iro malungo wang' e keyo jopiny mane omonjo kendo wang'o nyamburkono. Koyango masirano, apisa mochung' ne weche mag apaya e alwora ma Nyanza Alan Mwangi olero ni derep nyamburkono dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kinde ma pod nono dhi nyime. Garino dhi motuomo kabisa kuma instant ma ng'ata gwa gitegi tho. Jopiny ne neno kendo ni gari motuomo joma thogo ni mondo wang' kendo polise ne otamre wacho bang'e to jopiny okawo gimoro amora ni garino kendo bang'e gitia garino mach ma garino wang' molokre buru. Gimotimre kawuono komora nikech notimre koyudo ka ne base to garino kako wuok achok ogo bams mabut kanisa ma New Wine ka then toke no to kwanyo kijana miluongo ni Kevo. Koro noriembo ga Kevo ka Kevo ni e bwoye kobiro. Mar ariyo ochako yudo kijana moro ko boche nochungo boch base. Kijana no bo chwado kanyo en san moto. Driver ni maleng' wacho ni nomer nikech speed moa godo kachok kobiro godo kochomo Kawota. Ok en speed manomol. Made benian jaji ng'ano ni tuwa magi miwacho kuome onge. To nakwayo sirikal ni ma ng'ata mariemba along the ring road. Ring road wan gi nyithindo miko school, wan gi joma wuotho gi tiendgi kadhi town madhi tich, wan nyaka gi jomoko mopogore matiyo gi ndara. Onego bed ni ka ng'ato nie ring road gikete speed limit ma ng'ato nya ringo godo e ring road ma Nyalenda kae. Ramogi wamedo kwayo mondo joriembo onene gibedo akicha e kinde ma gintiere e apeyni mar duoko piny kwan mag masiche mosebedo ka medore e apeyni mopogore ma pacho ka ahinya to mago ma inyalo geng'.
Kawere kod mane ni riwruok mar Governors aseyo migawo mar thieth kuom keto gitenge e twak mar loko okumba mar thieth mar NHIF nyaka SHIF. Ka otelnegi kod jakom mar komiti mar thieth ka riwruok mar Governors Mudhomi Njuki gikoni piny owacho ne osingo mar timo gik moko duto e neno ni okumba mar thieth manyien ochako tich maber. Gino magikoni ok gine ka dhi nyago olemo. Kaka Judith Mondi lero, Mudhomi oloso e kinde romo mane gibago kod riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF. E romo mane okelo kanyakla jokanyo mag komiti mar thieth e bwo riwruok mar Governors kod riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF, ng'uro wuok e kind twak mane ochoko paro mar timo thieth makare e counties. Jakom mar komiti mar thieth Mudhomi Njuki oywak kaka counties ni kama rach ahinya to e sama koro iloko okumba mar thieth yare NHIF nyaka SHIF. Mudhomi koni pachgi ok osedew kod migawo mar thieth kata bed ni e chopo kare lek mar thieth makare nengo ma oyueyo ywech chakore gi e counties. The transition committee which is in place, which I've rightly put here before and I even put it yesterday, that we are not represented as Council of Governors in that committee, makes it very hard for us to put our case in the issues that are affecting the counties. Bende okoni migawo no hao mana okumba manyien ka midhiero mag NHIF kama oriwo gope ok losie kendo gin mana gik ma iwiro. Currently we have a situation where we have pending bills for NHIF that are all to counties as claims, are all to private hospitals as claims, and no one seems to be taking responsibility of that at the moment. Yet there are resources that need to be plowed back in health systems for them to be able to work. Kanya kane jopiny chak chwalo pachgi ewi paro mar keto e tim SHIF, migawo mar thieth oling kendo jotuo mang'eny ok yud thieth kaluwore gi Mudhomi. The transition period of about 1 year that is purported to be enough has a lot of challenges in terms of what has been working with NHIF now is not working because we're in transition, and what is supposed to work with SHA. Patients cannot wait until when this system is perfect. Individual patients who have subscribed to NHIF who are not able to access services at the moment because of the bureaucracies or other gaps in transition. Kata mana sir manyita gi yudo kowuok e riwruoge ma ok mag piny owacho, bende giywak ni piny owacho diyo kendo koro nyaka riwruoge gi kalie sirkal mamalo eka gisir counties. Donors are no longer engaging the counties directly, but instead they are supporting health through the ministry, MOH. And you know, basically in law, MOH is a coordinating agency which basically provides a policy framework that so that we can be able to deliver services in the counties where health is really devolved. So we are urging donors to reconsider their support to be channeled directly to the counties. Jatelo mar AMREF Dr. Gitai Githinji okwayo mondo mi oket thenge omenda ma oromo mabiro neno ni lek mar universal health coverage ochopo kare. Judith Mondi, Ramogi TV. Ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti ma Busia odonjo odiechienge mar ariyo e seche ma kuonde thieth mathoth mag piny owacho kama oting'o Busia County Referral ojwang' tok jotuo gol e kuonde thieth go. Kaluwore kod anyuola mag jogo matuo mane omolo e kar thieth mar golo jotuo, giyango ni kuonde thieth moro amora ma giseyudo mochunogi mondo mi gigol jotuo e kuonde thieth go kendo terogi e kuonde thieth mag ji giwegi. Moko kuom jotelo e gwengego okwayo piny owacho mondo donjre wachni mapiyo kama oting'o chwalo yedhe e kuonde thieth manok gie sani. Kila kitu hapa tunanunua, hata gloves, hata nini tunukununua. Sindano peke yake ndio tunapata bure. Hata gami ya kusika sindano tunanunua. Mama museka mamimi, ununue dawa, ununue kila kitu. Tutapata wapi? Kuna wagonjwa wenye hata hawajiwezi, hawezi kutembea. Na tena tolewa hakuna madaktari, na tumekuja hospitali kusaidiwa. Sasa sisi tunajiuliza huyu gavana tulitarajia kwamba tunampeleka huko atatusaidia, na kumbe hakuna hata usaidizi. Tangu nikuje alikuwa ataende piata ya anya kwa tumbo, lakini sijaona kitu yoyote. Panadol usubuhi, Panadol jioni. Sub county hospitals zote Busia hakuna madawa na hakuna services ambayo inaendelea. Kwa hivyo tunaomba bado kuwa county government iweze kufanya kazi yake, na pia tunaomba national government iweze kuingilia
Kono mogik wasude ni governors ma pacho ka gi sani nitiere od bura mar Senate kama gichwalo ywak margi kaluwore kod rem mar piny owacho mamalo miyo counties pok mar omenda moromo. Ka otelne kod jakom mar duol margi ma bende en gavana ma Kirinyaga Waiguru, giwacho ni gichung' kar tiendgi ni omenda onego giyud ma onego giyud en siling bilion 450 maonge dok chien. Bende governors go oywading kod od bura mar Senate ma giwacho ni oserem chung' kodgi e manyo ratiro ni counties. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere e od bura mar Senate gi sani nyakwaro mogero mondo madhi nyime e kind governors kod senators kendo koro oikore mar mondo mi onyiswa ni to gin weche mage kata chung' mage ma governors pod omako kanyaka gi sani. Entiere kicha kod governor mar county ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o owinjore ni to e thuolo ni ma entiere tielo mar ariyo mar loch mare gin ang'o gini moneno ka pogruok nitie momiyo koro gitemo dhiro mondo lokruok mar medo gi omenda ni obedie kaachiel kod seyo moko senators kuom bedo ni ok ochung' kodgi motegno e chopo dwaro mag pok mag omenda ahinya madhi ne counties. Walter Nyambaga, koponi winja neno kisebedo kicha kod gavana mar county ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o, miwane wach ni to liet mane mobedo e twak mobedo e kind governors kod od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono. George Bati kete yono makare kapok ketho sa ma en gavana ma Kisumu ne kisilieko ne jopiny Ngire Peter Nyang'nyong'o. Jatelo odwaro bilion 45 nang'o ma imiyo wuok oromo bilion 450. Yes. Pod tin. Kisomo constitution katiba mar Kenya maber. Owacho ni kikisungu resources follow functions. Matiende kam katibo mi tich to kiloso divisional revenue bill e parliament ma ot maduong' e parliament ma wacho gina ahinya en senate. To senate nyaka hakikisha ni pesa mamiyogo biro timo tich ma katiba miyowa e county. To nyaka ing'e ni katiba wacho na tamalo mok tin na tamalo 15 mar budget kata mar revenue nyaka di e counties mok tin. Matiende ni kakoro chopo samoro magi moro ni floods lungo ni weather change obire counties kaka ma Kisumu en gima ok nyal plan ni biro to biro moketho piny. Pesa no kibi yude polo ni mondo los go gik moko nyaka yude na pesa ma kuom osuru ma ji goyo. Nyaka ing'e ni sirikal kose yudo pesa en osuru ma jopiny magoyo. Sani ok ka jopiny ochogo ywagre ahinya ni imedo osuru ahinya gima osuru timo ok ging'eyo. Bas wanyiso jo sirikal maduong' ni kumedo osuru to nyaka ung'eno mede mondo kony jopiny. Counties dwano jopiny ngima maber, health. Counties dwano jopiny pi. County achiel ni dwani mondo nderni obedie e piny kaka Kisumu County. Yes. County achiel ni be dwaro ni jopur maber mondo cham ochiegi. County achiel ni be dwaro ni piny ok obed ber piny moyaye maonge yien mopidhi mondo alwora mar piny obed maber. Magi tije duto momi counties. To wago osuru titero ni sirikal maduong'. Tij sirikal maduong' en biro gi moro e bunge ni kama kaka odwa konyore gi pesa. To bunge nyiso ni oyo kama kaka odware to wan kama kaka odwaro no konyruok. Emomiyo ne wabiro ir jo Senate. Gin ma ging'iyo hali mar counties. Bende paro ni Senate biro kundo piny owacho mondo mi pok mar omenda ni ochop maber nikech duol mang'ingo osuru pok madhi ne counties to pod onyonore mana bilion 391. Ng'ene ok ginyal time kamano ka gidhi kinyume gima Senate owacho. To gi National Assembly bende. Emomiyo ne wabiro wanyisgi kondiki maler gimomiyo wadwaro pesa to gibe giyie kodwa. Koro gino be biro dhi e assembly mondo jogo be neni kama kaka chik owacho, kama kaka Senate medo saneno. Koro sirikal ok nyal tamre gi wich matek baonge gimomiyo. Kakora wei mondo idhiyo nikech gilwar ma intiere ok danga moyie chieng' ahinya en weche motenre kod thieth e ahinya mag counties. Dakteche oikore kacha dwani mondo ng'any to un bende pod un kod chenro moko mag tieko gope
pending bill ma bende okundu gode i Senate kamokalo wach mane mogik. No, ing'eni daktache to mago joma tiyonwa. Nyathi ka kech kayo, nyaka nyis wuon gi ni an kawuono kadhi kwath. Iwinjo. Mago mbe kamwa ng'iyogo, ma ka nyathi owacho ni ok dhi kwath to unyaka lunga to ok dhi kwath nang'o to nyisi. Unyalunga. Unyisi ni ok dhi kwath kama. Obiro bedo piny gi daktache koni udwa gomo. Koro udwa gomo ni wach mane mondo walosi. Tiloso, waseloso mang'eny. Mano ok en gimoro malich ahinya. En mano be haki margi. To wabiro loso. To mar ariyo penja nang'ono cha. Apenji ni to bende Senate biro keto e kare gi kundo weche mag pending bills kata gope ma ipiro usa kasa. No, gigo mipiro ni winjo kwa wacho maler ahinya ni gope moko go nwayudo gi kanyo. To mthoth gi wasegundua moyudo ni moko no kete kanyo mar uledhi. Mar wuoro. Moko be pud biro mar uledhi gi mar wuoro. Omiyo sama gin kanyo tineno gi ng'eny ahinya to wan be kwaseng'iyo gi maber magi to biro chulo. Kiny tieg momiyo wabiro chulo gi. Magi joma dwani wachul gi obied piny mondo walos kodgi. Iwinjo. Omiyo ka gin right nikech sama Auditor General timo auditing to nyaka nyis ni gope nitie. Koro en jukumu marwa to nyiso ni gope gi nitie adieri to magi to ok ber ahinya. Magi nigi wach ma nyaka walosi. Magi to aneno ni wegi makelo ga janja moro kama ok oyiego. Magi to wachulo man ratiro maber go. Ok wachulo onge rachne. Governors ywak ni devolution nyalo gore piny maruombre kuom higni 5. In go gi luoro? Biro tek ndi nikech ing'endi devolution ne wakedo ne motegno ahinya. An kaparo ko wasekedo ne kochakre Ford Kenya, Ford mabire ODM mwayude ok wanyalo dhi kamano nikech thoth jopiny manogo kura mondo constitution masani obi ong'eyo. Thoth gi pon ngima. To kata nyithindo kaka un moko nogo kura. Bo neno mit devolution nikech ane kidhi dala tineno ka sikul moro ni mar ECD ni e gweng'u. Iwinjo. Hospital mayange onge be nitie. Community health workers benitie. Wan ng'eni Kisumu ne wachako community health workers chon kabisa. Ne wachako chulo gi pesa chon kabisa. Ok en gima manyien kuomwa. Omiyo kaka sirkal koro wacho ni odo medo pesa, mano ok gima manyien kuomwa nikech wasetime kendo wadhi kod nyime. Kata gintie kata onge wan wadhi nyime gi marwa. Erokamano. We mondo yie ngire mondo owewa adwoko ni rakane Ramogi TV. But isewinjo kit kaka governors gi wuoyo. Mano en governor ma Kisumu lero ni moko kuom gigo ma gidwaro en mondo ochwalnegi omenda koa omenda manyocho gisebedo ka giyudo nyaka chop bilion 450 kanyakla kod moko ma bende gisebedo ka gidwaro ni biro konyogi weche mag thieth e county, ndiko jopuonj e tich mabiro miyo lai mag somo bed maonge kod ng'ikruok. Kata kamano gin bende omigi agete makende mondo mi gope ma osebedo ka counties ok chul gi chwal ne jogo mano chwal ne gi mwandu kanyakla kod orak. Bende luoro nitiere ni gimiluongo ni loch gwenge nyalo bedo kod rem chopo kare kalore kod kit kaka rem chwalo omenda mawuok e piny owacho ma malo ka chopo ne piny owacho mar county kanyakla kod dwaro neno ni ahinya to lai mag thieth odhi makare kachiel kowuok e od bura kae ni kama bende Senate obede kod riwruok mokelo kanyakla governors mochwe kom kod governor Anne Waiguru nyaka chop seche gi jodito mag riwruogno momako migepe mopogore mag somo mag omenda nyakla kod mago marango ni loch gwenge chop makare. George Batio kageno ni in kod penjo makwana nigi seche gendi chieng' ni tini weyo ya thuolo mondo mi achok modong' achwal e weche manyien mabiro e weche mag ang'ich welo kanyakla kod oimore kanyakla. Wolta Nyambaga sewe thuolo mana kaka ikwayo no ok daher mondo mi aduod tiendi dhi nyime gi choko manitie alwora mar od bura mondo kango chopo seche mag midhiambo to nyikwa Ramogi obed ka gin kod ng'eyo kuom gik matimore nikech ne wasengo ne wabiro timo mano ka wafwambo e konde duto mapacho ka kod pinje ma oko bende. Nyakwa Ramogi mano en twak kaluwore kod gima governors wacho ka gichopo kuom Senate odiochieng' ma kawuono. Ng'ur margi en ahinya kotendo kod pok mar omenda madhi ne counties mondo sirgi tayo chenro mopogore kendo chopo singo mane gimiyo jo Kenya e kinde mane gimanyo ombulu. Kowere kod mano en riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Nyamira obogo mar chako ng'anyo bang' jumbe 2 poni tend kaunti no ok ochulo gi osara margi mosebudho kuom dweche 3 koro. Jochiw thieth gi kane twak e kaunti no koni giwinjo matek kendo kata mana udi magidakie osemigi barupe mar mondo gidar nikech onge mar pesa. Gikwayo kaunti no
mondo mi oruo osara margi poni gidwa ni mdo thieth odog e wang'e kendo dhi nyime e ute thieth duto mag piny owacho mantie kaunti ma Nyamira. Wanachama wetu ambao ni nurses hawajalipwa kwa muda wa miezi mitatu kuanzia Disemba 2023 Januari pamoja na huu mwezi wa pili ambao unaenda kuisha. Wamekuwa kama omba na hata wengine wameanza kufukuzwa kutoka nyumba zile ambazo wamekodisha. We want our members who missed salary for December, January, and this February has ended to be paid their money in totality. And also, all nurses, our nurses, must be paid before 6th of March. If they will not have been paid, we have as a union instructed them to buy sneakers. And as a union, we have purchased whistles and vuvuzelas. Tumepatiana 2 weeks. Kama hawatalipa wafanyikazi wetu, hatutaenda kufanya kazi kaunti ya Nyamira, na kila mwezi ikifika tarehe 5 kama hawajatulipa, tunaambia wafanyikazi wetu wote wasiende kazi. Ramogi koro wang'ene motende kod weche mag masira mar apaya. Ji 9 koro oseyangi ni owito ngimagi kaluwore kod masira makoch mar apaya manotimore odhiambo manyoro e gwenge ma Paponditi sub-county Paponditi sub-county ma Nyakach. Achiel kachiel nyakora Ramogi ni watude kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo manitiere e od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu kama moko kuom jogo manoyudo hinyruok yude thieth ge kindeni. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni kaluwore kod masira manyotimore nyore gwenge mag Paponditi Nyakach sub-county e kaunti ma Kisumu, kwan chalo nade to kit hinyruok mage ma samoro isefwambo ni jogi no oyudo, dakteche wacho ang'o e neno ni oket ngima jogo manoyudo hinyruok kama ber nikech imedo ne kaka inyalo kung ngimagi mondo gichangi kendo gidogi tijegi ma gisebedo ka gitimo kane pok masira no timore. Millicent. Ero kama na Nyabati, achiel kachiel kwa wuok e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi e boma ma Kisumu kaendi, kuma jogo mane otony e lak masira mar apaya manotimore e apaya mochomo Homa Bay mano Katito Paponditi, mano weyo ka ji 7 ne owito ngimagi kanyo bang' ka lori mar kuoyo ne tiende omuoch mobagni motuomore kod Nissan mane oting'o jowuoth mane biro Kisumu. Ma bende gi e thuolo ni endi wayudo ni ji 11 manyo okel osiptal ne osewito ngimagi kachiel notho gi koryo, to machielo notho ka idhi nyime kod miye thieth, kuma koro keto kwan jogo duto ma osetho kokalo kuom masira makamano chopo 9. Koro wadong' kod ji 9 ma bende pod dhi nyime kod yudo thieth ka gin kod hinyruoge mopogore, ka kuom ji 9 go eko 3 gin joma mine, 2 gin nyithindo machiel jadweche 11 jahiga 1 gi wiye, ka bende modong' gin joma chuo. Kuom ji 9 go eko 2 nitiere ngimagi nitie Kindakuru Gasumbi, kendo no ring kodgi kama iketo negi masin makonyogi yweyo. An kod achiel kuom lakteche ma bende ne ochako ng'iyo jotugo chakre kuma ne masira no timore, ma bende adono lenwa ni to kuom jotuo ma gin go masani gidhi nyime kod thiedho. Gin hinyruok mage kata chalgi chalo nade kochiro kod masira makamano, masira no wengi kod hinyruok mage, to ka gidhi nyime kod yudo thieth bende ngimagi dhi bedo kare koso kapok amiyo go mathoth mamedo wuok kochiro kod masira makamano. Machiegni ibo chako gi nyingi mondo nyiswa ni to jotuo ma un go sani ngimagi chalo nade sani, nyithindo manitie go, mine go, ne gihinyore yo machalo nade? Erokamano, nyinga en Charles Omogo, an achiel kuom lakteche matiyo osiptal maduong' mar Asia ka, kama tiye department mar casualty kata emergency wing. Wayudo ni ajali manyoro notimore kan wayudo simu, nwaringo nyaka kama ne masira obetoe, kae to ne wadhi nyaka mochari. Jogo duto mane otho kanyo ne wayudo ni gin ji 7 koting'o nyathi achiel, joma mine 2 gi joma chuo 4.
kae to jomodong duto nobedo ore osiptal mar Asia ka kama ne gin ji 11. Ng'at achiel nowito ngimane korio kapok ochopo, ng'at achiel nowito ngimane ka nosechopo osiptal ka. Mano ketwa mondo wadong gi ji 9 mane odong. E ji 9 gi nitiere nyithindo 2 jahiga achiel gi wiye to gi jadweche 11. Jadweche 11 nigi gimiluongo ni brain contusion kata yukni mar obwongo miyo muya nodonjo ei obwongo, kendo nyathi machielo ma jahiga achiel gi wiye nigi gimiluongo ni traumatic brain edema. Min gi bende kamano ma en gi osiptal kanyo. Mine 3 ma bende ni osiptal go nohinyore yore mopogore opogore, moro nigi fracture mar hip on the left, bamne korka acham. Kaeto nitiere ji 2 moko manyotere e ot miluongo ni ICU mondo oketnegi mashin makonyo gi yweyo mondo omed choro ngimagi nikech ne ngimagi ok ni kama ber ruok. Kuom mano nyaka sani wan kaka osiptal mar Asia ka, chien kacha ne wasewuoyo gi jatelo maduong' mar osiptal Dr. Leshe Yampe, ma bende nowacho ni watemo duto ma wanyalo mondo jogi odhi maber. Kwayo ma wan godo ne jopiny kendo joriembo jochik nyamburko maringe ndara ka en ni wang'iuru gechewa kapok waketogi e ndara, bende wariemburu maber ka wang'iyo mbele, wabeduru makini ahinya sama wariembo. Mana ka in gi penjo moro Mili. Erokamano ahinya. Gi e thuolo ni endi okang' nabed gi penjo moro to kotenore kod wach masira ma kamano, wayudo ni gavana ma Kisumu County bende noseoro ote mage mag lit kod kuyo kod mos makende ne jogo madhi nyime kod yudo thieth kod anyuola magi kaachiel kod jogo ma bende nowito ngimagi. To e ote no ero bende nokwayo jopiny mondo mi obore mana mos, ka bende gi sani odwa ni obila ma Kisumu County kata Nyanza mangima ochaka pedha mager e apaya mondo mi odwok piny kwan masiche matimore alwora ma Nyanza kaendi masani osedhi malo mokalo, kowacho ni gidwa ni girang ni to gin nyamburko mage ma bende kanie ndara to nigi ng'we airititi kod mago ma bende chal margi ok owinjo bed ni giringo kata giting'o jowuoth. Kopogore gi mano bende wayudo ni ajali machielo kata masira machielo bende nosetimore okinyi ma kawuono bende emomiyo gavana ma Kisumu wacho ni masira medore e alwora ma Nyalenda mane ng'ato ne riembo gari ma mare owuon to notuomo jo apiko 2 motho kanyo gi kanyo, ka en to noyudo hinyruok matin ma bende noring kode kar thieth, to wayudo ni obila bende ne ni kode. Ka opogore gi mano magi weche ma bende pod wanyonore, wamedo luwo kosino kod masira mar apaya ma Nyakachno mondo mi wabed winjo mathoth kaka chal mar ngima mag jogo ma bende dhi nyime kod yudo thieth bro chalo kochakre kawuono jogo mane otere e ot mar ICU kami konyogi kod mashin e yweyo mondo mi wani to kochopo odiochieng' makiny ngimagi bro chalo nade. To gi oganda go duto ma bende osewito ngimagi, ang' wawinji to familia margi oseyudogi kosoyo. Ka kamano bati kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien mamedo tuche mesawa mar weche mar Ramogi. Bati an kuomi. Erokamano Nyamili Center dhiamba achiel kachiel kiwuok Kisumu, an bende kawuok Nairobi ka gonyi mondo mi medhi nyime gi fombo mamoko kaka iwacho otende kod gik ma timore alwora ma Kisumu ahinya kotudore kod weche mag masiche ma nyochakore nyoro nyaka odiochieng' ma kawuono pod machielo ilieko kata iwachono kanyo ni otimore. Koro Ramogi wadhi nyime. Ywaruok mar telo koro mienjo e od bura mar sirkand kaunti ma Vihiga bang' MCAs moko motenore kod kweth mar Azimio Dar kendo riwore kod Kenya Kwanza. Jatend joko kata jotend kweth manok e od burano ma Vihiga Vincent Asiaya dwaro mondo spika mar od burano Chris Omulele oyang jotelo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza kaka jokanyo mang'eny e od bura ma Vihiga. Koka kore spika no to dwaro mondo miye thuolo kapok ochopo dwaro makamano kamoko kuom MCAs kotelgi kod MCA Mabanja Collins Oyugu odar kawuok e duond bura mar ODM kendo riwore kod Kenya Kwanza. Asiaya wacho ni nyaka sani kwan MCAs mawuok e kweth mar Kenya Kwanza e od burano osechopo 23. Watu 12. Sasa wengi ni wagani? Si ni Kenya Kwanza? Sasa ile sisi tunaomba spika aweze kudeclare Kenya Kwanza kama ndio majority katika bunge la Vihiga County Assembly. Hata sasa tena hapa ndani mimi mwenyewe naongea, chama hata ishanifuta. Chama inasema mimi kwa sababu nafanya kazi pamoja na serikali ya President Ruto wakati alitembelea watu wetu wa Hamisi juzi. Na mimi nikasema nitafanya kazi na president kwa niaba ya wananchi wetu waweze kupata maendeleo. Nataka niunge mkono wenzangu ambao wamesema ya kwamba sisi ndio tulio wengi katika bunge saa hii. Na kwa hivyo tunaambia tu speaker asichukue muda mrefu kudeclare. Tunangojea hiyo declaration na tunajua ya kwamba sisi tuko wengi na ni hivyo itakuwa kuanzia leo.
Kama vile mwenzangu amesema, tunaendelea na business na tunaendelea na business tukijua sisi ndiyo tulio wengi katika bunge. Nimekuwa kwa ule mrengo Azimio na yale ambayo wamenifanyia kama MCA wa Shamagog, nimewaachia Mwenyezi Mungu. Nimekuja kujumuika na kufanya kazi na viongozi wa Kenya Kwanza ambao wako na heshima, wako pia na utulivu, na pia wako na maono ambayo yanaambatana na yangu ili kuleta maendeleo katika ugatuzi wa Vihiga. Kaka okang' mar riwo piny owacho lwedo e kedo kod kwong' ma ok opuodhi tend loch nanga apisas mag obila, ruodhi kod jolupgi okwa mondo mak motegno lweny mar kedo kod kwong' ma ok opuodhi e gwenge mag Narok South. Gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu ogolo chik mondo mi kedo kod kwong' ma ok opuodhi ka ok oket deo wang' ng'ata ng'ata mbele ka oloso e kinde manoyawo ayanga skul mar ECD e sub-county ma Olololunga moting'o jopuonjre 160 osiemo jogo machwalo ohala mar kwong' ma ok opuodhi ni biro kawnegi okenge mag chik. Nosire kod MCA mogwel Jefferson Langar kod Joseph Ole Karia ma en achiel kuom jodongo mag Masai e kaunti ma Narok. Kutoka kesho asubuhi mwaka pombe zote shika watu hata hii den wasee walikuwa wamekuja kusema hiyo den sijui ni nani, hakuna ya mtu, hiyo ni ya pombe, arua hiyo. Sasa kutoka kesho asubuhi saa 2 kamili enda mwaka pombe yako, usifiche kwa sababu inapatikana. Tumepata new OCS na new Sipo commander, na nimechunguza kidogo story yao, wa mahali walitoka waliweza kumaliza pombe. Wakishikana na DC wetu, washikane na hii watu wote tuweze kumaliza hii pombe, ndio watoto wetu wasome. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV mano bende makelo wa e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag Migago gie sani. Ne jogo ma oketo wang'i Ramogi TV, ageno ni in kod ng'eyo kuom gik matimore e alwora mag gwenge mopogore opogore kaka wamedo luwogi kaachiel kod mago ma bende jofwambo magwa oselidhoni. Dan Odiero mar Minyenya School wacho ni wacho ni ang'o momiyo jogo ma siko limo mana taonde, to taonde madongo to reserve to ok gilimwa, to bende kamachielo udi ma igero to mana igero mana gi wacho ni nitiere jomoko wacho ni chal ka gima gero udigo waonge kod neno matudo jogo gi gedo mag udi, omiyo Dan Odiero mano pachi. Patel mar Honge Beach wacho ni Ramogi yo makare Loyal ka nitiere Loyal wacho ni ma Kenya ka to tamo wang'a ma Kenya. Mr. Ondiegi ka nitiere Migori wacho ni an gi paro ni ogatusi mondo mi oruch oko. En ka en to neno ka weche mag telo mag counties gi mondo oruch oko. Erokamano ahinya mos ne wede kod jok ma oyudo masira mar apaya, Nyasaye mondo mi omigi hocho makende. Nyalendu kawuok Ombei. Erokamano Nyalendu. Erokamano nya Joram Owiyo Gao ma wood ahero ano ka in bende wacho ni nitiere kanyo. Joyce from Kambare watching Ramogi Live. Erokamano gin kodagi gi Jakom Jael Dola, mano giluongo ni Jakom Jael Dola Opondo kod kwar giluongo ni Richard Dola bende. Erokamano ahinya nyakoro Ramogi Kolo. Ma utimo ne Kolo gina pani ka gibiro kang' na megi ko mondo gisome. Kao kamano to Elizabeth kan tiere wacho ni an kodi nyaka giko. Erokamano Elizabeth kuom keto Ramogi TV weche manyien mag Migago. Nyakoro Ramogi yiena mondo akaw yweyono mana mapiyo piyo ka odugo pod wan gi weche mamoko mathoth e weche manyien mag Migago, kik idhi mabor. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees, lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888.
Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Win big in seconds. Aviate ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviate on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wasudo nyakora mogi gi weche manyien mamoko kama riwruok mar jomong'ol osiemo jonyuol mapando nyithindgi mong'ol kaluwore kod akwede magiyudo kuom oganda. Kaluwore kod jatelo mochung'ne riwruok ma kamano Hamisa Zaja, giseyo akwede ma oganda ni godo kuom jogo mong'ol mamedo miyo jonyuol mag nyithindo ma ong'olgo wigi kuot gologi oko e kind oganda, gima omiyo thothgi bende ok tere skul. Ka oloso osiptal ma Saida Fatima e kar chung'od bura ma Nyali, jomong'ol okwayo sirikal mag kaunti mondo twag ewi achiedh nade ma jomong'ol osebedo kakalo kendo yudonegi konyruok mapiyo. Ni wakati ambao hii sekta iwe devolved na serikali iangalie kuwaona hizi equipments, na pia hizi equipments wazipunguze tax. Hizi equipments saa hizi zimeenda na tax ya Kenya, na ambao zimekuwa vitu ambavyo tulikuwa tunavinunua $1,150,000, saa hizi tumeenda kuvinunua kwa over 250. Unajua katika maisha kila mtu Mungu anampatia jaribu lake. Na kama Mungu amekupatia jaribu la kwamba una mtoto mlemavu, basi kwa nini ufiche? Ule mtoto ni kwamba na ukimtoa mapema itakuwa vizuri zaidi. And most of parents wanaoficha wale watoto utapata maybe mtoto ana minor tu, shida ni kidogo. Angepata therapy mapema, angesaidika katika siku zake za usoni. Kwa nini unamficha? Sasa ni ile ikawa tunafanya bidii sisi wenyewe machifu, tunazunguka na wale CHP. Amesema ana watoto 5, hana watoto 5. Kuna mtoto mlemavu ndani ya nyumba. Kwa hivyo tunamsajili. Kwa hivyo wazazi wasione haya, wajitokeze. Utakapojitokeza ndipo utakapojisaidiwa. Lakini iwapo utajimficha ule mtoto, ujue kwamba unamdhulumu. Kausodo ni riwruoge mopogore opogore mawuok e kaunti ma Nandi oromo e boma ma Kapsabet mondo gisom paro ewi okenge ma ginyalo keto mar kedo kod gamo kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka kuom nyathi mayom. Chenrono ma otako duol makedo kod tuoche mag abuba miluongo ni National Endemic Disease Control Council okelo kanyakla jotend dinde, jotend gwenge, MCS kod riwruoge mamoko e somo paro ewi nyayo kampen mabiro neno ni mine mapek oyudo pim mag kute mag ayaki. Jatend weche mag thieth e kaunti no Laktar David Bungei owacho ni thoth mine mapek rem chopo e kuonde mag pimo kute mag ayaki. Koloso boma ma Kapsabet, Bungei bende wacho ni giketo chwalo puonj ni mine mapek ewi ber pimo kute mag ayaki e kindno mag gipek mondo kik kutego chop ne nyathi. We were expected to have picked around 900 mothers who are pregnant with HIV positive.
The only ones who managed to come for testing are 509. So there are others who didn't come, who didn't show up in clinic, and therefore were not tested, and probably continue to transmit HIV to unborn children. Number two, in terms of overall HIV prevalence around the county, we have a prevalence of around absolute numbers of around 18,000 people who are living with HIV, but we have only tested around 12,000, 12,600. So there's still around 5,000 who are floating out there who have not been tested. So the purpose of this gathering was to make sure that we make sure that our stakeholders understand the need to actually raise, to have our gear in terms of activities towards mobilizing people to come for testing. Ji adek onegi bang' chielgi kod magena e kuonde monj mopogore opogore gwenge mag Kerio kaluwore kod monj ma kinde ka kinde mosebedo kadhi nyime gwenge mag Omar Okak. E gwenge ma Yatia, Baringo South, jal moro majegni 59 nochiel kod magena gi jokuoge e kinde manoriko kwa dhok machiegni kod skund primar ma Yatia, kamano bende kamane onege kanyo. E gwenge ma Liter, Marakwet East, ji ariyo ne onegi ka kwan jamni mapoko yangi bende ne okwal ka ochomo tiati. Edwok mag njore e gwengego osemiyo ji maromo 10 wito ngimagi chakre ne higa ni chakre. Jodak pod medo kwayo sirikal mondo konygi. Mambo ya insecurity itaisha kwa Baringo. Lakini saa hizi tuko na 1.5 years bado watu wetu wanauawa. Sisi tumeketi hapa pamoja kama viongozi na tumeona tusiketi na kukaa tukiona mambo ikifanyika kwa area yetu. Kwa hivyo hata sisi sasa tunaamka na tunataka tuingie pale katika sehemu zetu pale mpaka ya Baringo North na Tiati na tuone hawa wachi ni kina nani. Today we have given them the opportunity, we have brought them together, especially the MCS from all the affected areas of Baringo North and Tiati to sit down together for the first time. Imagine they are in the same house, but they were not even talking to each other. But we have given them the opportunity to talk to each other today in a hall. Tunataka kuona kwamba ili suluhu ipatikane ni serikali wote kuungana na viongozi, ikiwa ni pande ya security wafanye kazi yao vilivyo, ikiwa ni machiefs, ikiwa ni sisi kama MCS, sisi wote tuungane pamoja ili tupate kupata suluhu. Kawasuda wenye kwa Ramogi ni dual mochung ne dongruok e alwora mar gwenge ma Kerio miluongo ni Kerio Valley Development Authority KVDA onyiso jopith mag jamni mawuok e gwenge ma Nkutoto, Arus, Samburu West mondo donje pur tok sidho ayanga chendo mar pi e gwengego. Jodak e gwengego osebedo kakalo e achidh nade mar nok mar pi ka ne chunogi mondo giwuotho ndamo mabor kowuok e kuonde ma gidakie ka giyud pi ma ginyalo tiyo godo kod ma jamni nyalo modho. Kata kamano nyaka ne duol ma ochung' ne dongruok alwora mar Kerio no KVDA oket pi machiegni kod jopiny giseyudo fungruok maduong' mar yudo pi ma ginyalo kuoye puothe mayot, to nyithind sikund bende nyalo yudo pi mayot. Kwa sababu ya rasilimali ya serikali ambayo imewekwa hapa ili wakaji wa hapa waweze kupata maji. Tunashukuru sababu kuna water troughs ambazo mifugo wanaweza kupata maji. Tuna hope ya kwamba wamama wetu hapa sasa na hata vijana wanaweza kufanya irrigation ili waweze kupata chakula. Through the national government, we have been allocated 130 million, which we are very grateful to the national government, to undertake 12 water facilities within Samburu West and Samburu North. And most of the programs are ongoing. 4 at least are complete, and we have a remainder of 8. Nataka kushukuru KVDA kwa sababu kama si hawa hii jamii wamekaa kwa muda mrefu bila kuwa na maji. Kwa hivyo mimi kama MCA niko na furaha sana pamoja na jamii yote kwa sababu shida moja imeweza kuondoka. Wametusaidia, tumepata maji. Hata siku hizi tunakuja hapa karibu tu. Tunapanda mashamba yetu, tunaweka mboga kwa sababu tumepata maji. Hata watoto wetu wa shule walikuwa wanakujanga kushota maji kwenda kupikiwa. Hata tumefurahi kwa sababu watoto wetu wamepata maji. Na hata mifugo wamepata maji. Walikuwa wanaenda mbali.
Apisa mag obila timo nonro ne masira mar mach manowang'o ot kendo kelo tho mar miyo moro ma jahigni 93 e otieno ma piny Rugodo kawuono e gweng' ma Mabole kar chung od bura ma Butere e kaunti ma Kakamega. Kaluwore kod jodak machiegni kod miyono, Dorcas Kataka nowang' kaluwore kod ng'iyo mare mar oyo mach seche mag otieno. Jalup ruoth ma alworano Muyundi Abraham wacho ni obila medo timo nonro to omedo kwayo ni kik ji jwang' jogo moti. Ringre ne otere kar kano ringre mar osiptal ma Butere. Mnamo saa 12 asubuhi nimepata ripoti kutoka kwa mmoja wa walinzi wa hapa ya kwamba kumetokea tukio la nyumba kuchomeka. Tumefika mahali hapa kuhakikisha kwamba mama Dorcas Kataka ambaye ni mwenyeji wa area hii kweli alikuwa ameungua kupita kiasi. Langu tu ni kwa wale washosho, wale mama, ukijua mama yako ni mzee, baba yako ni mzee, ni heri hata mpe mtoto mdogo akuwa nadala na yeye, ndiposa visa kama hizi zisiwahi tena tukia siku ingine, kwa sababu washosho wako wanaendelea. Tunaomba kama uko na mtoto, mpe tu mama yako, hata mama yako akiwa mkaja, hata mama yako akiwa wazimu, mpe mtoto wako akuwa na dada pale. Wakati wote visa kama hizi wale watoto wanaweza okoa, ili visanga kama hizi zisiwahi patikana. Ndio tunaomba tu wakaaji na wengine ambao wanasikiliza, ikuwe ni kufunzo kwa wengine, kwa sababu ya kupea au wakuhua kuwa anapewa watoto walale na watoto kwa nyumba ndio wapasai. Jang'ad bura e doho maduong' ma Isiolo Lucy Mutayo opoyo chenro mamoko ma osebedo ka itiyo godo mar yalo buche e yo mapiyo, kowacho ni en gima oseduoko chien dhungruok mag buche e doho. Ka oloso gi jofwambo bang' romo mar ndalo ariyo mar tego bad migawo mar doho e kaunti ma Isiolo, Mutayo wacho ni nitiere buche mamoko minyalo tieki gi jodong gweng', okang' moseduoko chien kwan mag achije ma irwako e rumand. Jagoro e kaunti ma Isiolo Mohamed Boru bende omedo ni sirikand kaunti ma Isiolo biro sero dwaro mar bad migawo mar doho e kauntino kaluwore gi dongruoge mopogore opogore ma gin godo. Tulikuwa hapa tangu jana kuzungumza na washikadau kutoka mashinani, viongozi wazee, machifu, viongozi wa dini, kina mama, vijana, ambapo tulikuwa tunawapa mwelekeo ya namna ambavyo ile tunaita action plan au taratibu au mwenendo ambao utafuatwa katika utekelezaji wa njia mbadala ya haki. I want to say that Isiolo County and Isiolo Court has actually embraced AJS. For the last couple of years, we have seen positive results through the use of AJS. Through the application of AJS, our caseload has reduced considerably. The persons or people who are in the remand prisons have also reduced thanks to AJS. And even the cases that are being registered on day-to-day basis, mainly criminal cases, the number has actually come down just because people out there have appreciated AJS. We shall give you all the support you need. Our governor Tapiana support in terms of infrastructure, in terms of many other areas that there is a gap, because we need to establish a new office here at the SOT, ambaye our judicial officials, AJS, watakaa. Moko kuom jodak e alwora ma Kuria e kaunti ma Migori ok mor kaluwore kod pok manyien mag gwenge ma nyiso sirikal otimo ka giwacho ni akwede ne oneno e pok makamano, kaluwore ni moko kuom gwenge ne ok oyudo pok mag gwengegi kata obedo ni nowinjore giyudi. Jodago wacho ni onge kaka mana dhoudi ariyo kende ema noyudo pok makamano. Migori kuom dhoudi 4 manitiere e kauntino. E sub-kaunti ma Kuria West, jodago wacho ni jotelo nochiwo paro mondo mi dhoot mowuoke mag Mugumbe ema mondo mi opogi to we chien mano ma Bukera. Kamano bende